Ochopo sama wadwa winjo wach Nyasaye kendo jakwath Cliff Nyanji osechopo ka kendo oikonwa sermon mamit ahinya. Biuru machiegni mondo wawinjane wach Nyasaye. Ne jawinjo mara, yiena mondo agone Jehova Nyasaye erokamano e sabato ma kawuono. Sabato mane pok obedie kendo sabato ma ok nochak obedie kendo nyaka sigand piny rum. Jadolo Nyaji Cliff oyudo thuolo mondo ojiwre kodu e sabato ma kawuono. Gi nyinga an Pastor Cliff Nyaji ma gi dala awuok e kanisa mar Masala e bwo Kagwa District, Kagwa Station, Northwest Nyanza Field. To gi sani Nyasaye olosona dak an e piny mar Nairobi e Oramal kendo e kanisni marito an e kanisa mantie Dawabu District. Dawabu District nitie East Nairobi Field. Wantie kod kanisni ang'wen, Patanisho, Dawabu, Soweto kaachiel kod Sunshine. Kanyo e kuma inyalo yudae. Yiena nikech sa mondo adonj kodi tir e wach mar Jehova Nyasaye, aeto gikone wanalam kodi, wanalam kodi Jehova Nyasaye. Kamanade kuma iwinjae, nyalo bedo ni seche moko inena ka in e mtoka, seche moko inena kichomo kari mar tich, nyalo bedo ni seche moko inena kichomo e arus moro kata e liel moro. Agweli nyathi Nyasaye, miya thuolo matin kende tu mondo wajiwre kodi e sabato ma kawuono, aeto analam kodi Jehova Nyasaye. Wenda mondo olim. Babawa kendo Nyasachwa, duong' kod pak odogni e polo malo nikech iber. Nyadichiel Jehova Nyasaye yudo thuolo mondo ajiwra kodi, ajiwra gi nyithindi kamano kuma gintiere. Seche moko nyathini moro nena ka en e osiptal, moro nena Jehova Nyasaye ka piny ochame kuma onyalo chuowi be onge. Nyathini moro seche moko onena Jehova Nyasaye ka otieno tulu osebedo kochwero pi wang'. Madi ti koda Jehova Nyasaye mondo akel geno ne nyithindi madwari. Duong' kod pak odogni e polo malo ma nyaka chien e nying Yesu Kristo akwayo. Amina. E buk mar rapar mar chik auchiel wesne 12. Rapar mar chik auchiel wesne 12 wacho niya, to kik wiu wil gi Ruoth Nyasaye mane ogolou e piny Misri kuma nubede wasumbni. Anuoyo, to kik wiu wil gi Ruoth Nyasaye mane ogolou e piny Misri kuma nubede wasumbni. Jandiko ma buk mar rapar mar chik en misumba Nyasaye ming'eyo miluongo ni Musa. Musa ondiko buge mathoth kendo Musa ema Nyasaye notiyo kode mondo mi ogol nyithind Israel ka gin e piny mar twech. Musa owuotho gi nyithind Israel. Musa okadho matek. Bedo jatelo ok osebedo tich mayot mane Musa timo. Achien koro Musa gone oriti ne nyithind Israel. Achien Musa koro neno ni adier ndalone modak e bwo pinyni to koro rumo. Omiyo Musa ndiko e buk mar apar mar chik kosiemo ne nyithind Israel. Musa koro nyisogi niya, an to kuma osechopo jokama adhi bedo maonge kodu. An to kuma osechopo ni seche moko ok ubiro nena nyaka chien. Ta wach magombo mondo mi awachnu nyithinda en ni kik wiu wil. Chungi wach achiel nyithi Nyasaye gi thuon wach mawacho niya, kik wiu wil. Dalawa kik wiu wil. Wich wil en tuo marachie ma thiedho tek. Ang'eyo maonge kiawa, nitiere mine moko mane wigi nowil nyaka gi chuogi. Nitie chuo moko mane wigi nowil kata gi mondegi. Nitie nyithind Nyasaye moko mane wigi nowil kata gi jonyuolgi. Abiro mondo mi asim nyithindawa ni kik wiu wil gi Jehova Nyasaye. Kik wiu wil nyathi Nyasaye. Kata mana josiasa wigi nodogo wil gi jogo mano mondo gokinyi mondo mi giketgi kata e tielo ma gintiere no. Kik wiu wil gi Jehova Nyasaye. Musa wuon wuon chako siemo nyithind Israel e buk mar rapar mar chik 8 wesne 11 mawachonegi niya, kik wiu wil gi Ruoth Nyasaye ma Nyasachu kendo kik uwe rito chikene gi buchene ma amiyou kawuononi. Kusebedo gi chiemo mang'eny moromou kendo usegero udi mabeyo mudakie, mi jambu gi fethu gi dhahabu kod mwandu duto omedore, to kik ubed josunga mi wiu wil gi Ruoth Nyasaye Ma Nyasachu mane ogolou e piny Misri kuma nubede wasumbni. Jadalawa achung' gi wach achiel ni kik wiyi wil. Wich wil en tuo marachie thiedho. Wich wil osemiyo joma thoth, osemiyo miere mang'eny obarore. Wich wil mwawuoyego ni osemiyo nyithind Nyasaye moko osebayo gitimo gik ma gihero. Emomiyo Musa obedo piny aeto nyiso nyithind Israel, anto koro seche moko aweu, seche moko ok ubiro nena, to migawo maduong' machung' mondo mi awachnu en ni kik wiyi wil. Nyathi Nyasaye, seche moko isewil to mad iduog e dala. Nyathi Nyasaye, donge king'iyo ngimani, wiyi osewil gi Jehova Nyasaye. We ago mos nyathi Nyasaye, wawuo gi seche moko. Nitie jok moko mane somo mane lwet ji, seche moko itimoni arambe, seche moko chopo e kiwango moko ma iwuotho koni gi koni, somo bedo matek, to tinde Nyasaye osegwedhi. Seche moko in kod tich maber, seche moko in kod mwandu, wiyi owil nyaka lwedo manokonyi. Ayawa nyathi Nyasaye, wiyi wil nikech ang'o? Seche moko jok moko ne chandore achanda ni mondo mi nidhi koni ni gik moko bedo matek kodi, to Nyasaye magwenyo lwedo, Nyasaye oseketi kamoro ma seche moko in gi nyaka tich minyalo tiyo. Wiyi wil nikech ang'o? Wiyi wil nikech ang'o nyathi Nyasaye? Wawuo gi mine moko mane seche moko ne usewuotho ndi, ne seche moko ne iselokori ngere e gweng'u, seche moko nikech Nyasaye notami nyathi, ilokori gimoro nono e gweng'no. To nikech Nyasaye maparo joge, Nyasaye otimo ng'wono ma sani inyalo luongi ni min ng'ane, ok in gi nyathi achiel, to in gi nyithindo modhuro, to seche moko wiyi owil gi alam mane isiko kilemo, wiyi owil ni kara nitie Nyasaye manomiyi nyaka nyithindo. Musa nyiso nyithind Israel niya, jodalawa asewuotho kodu ang'eyou, wiyi owil gi Jehova Nyasaye. Dak upare chien kane uonge chiemo, to ne ukwayo Nyasaye, Nyasaye nokelonu mana. Dak upare chien honni madongo mane Nyasaye osetimo e ngimau, kane jo-Misri dwa negowa, to Nyasaye mwalamo ni noyie mondo mi ni ndara obed e nam. Wiyi wil nikech ang'o? Jodalawa nyikwa Ramogi, wiwa wil gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? We awuo gi mama moro, wawuo gi jaduong' moro mane seche moko ne itimo, ne in kod ohala moro mane itimo, iwuotho koni, seche moko en ohanda swekra, iwuotho koni to idhi koni, jokanjo be ni kodi, iwuotho koni jodalawa ok inyal, to tinde Nyasaye osekonyi, Nyasaye osekonyi ma in gi jal ma in gi duka moro maduong', to ni penji niya, yawa, to tinde dak ibi kata ilem, ni yawa ni we wach, ni tinde kata tich an mana kenda, ng'ama nyalo we kacha be onge. Oh, wiyi owil gi Jehova Nyasaye, ei minwa, duogane chien, parane dalau nyathi Nyasaye, parane kaka nukwecho, parane kaka koth ne gou, parane gik madongo, madhierni madongo mane ukadho dalau. Nyasaye magwenyo lwedo, Nyasaye oseketi kiwango moko. Wiyi wil gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? Parane kaka ne ituo, seche moko ne ichopo e kiwango moko ma kata ka niwinjo nduru kamoro, to nong'ere maber ni macha wuod ng'ane kata macha nyar ng'ane monindo, to Nyasachwa ni notimo ni madong' sani ngima. Wiyi wil nikech ang'o? Wiyi wil gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? We buk mar Isaya, buk mar Isaya king'iyo 38, Isaya 38 kelonwa sigand jal moro miluongo ni Hezekia. To kendo kisomo kacha, Biblos nyalo nyisi niya, Hezekia ne tuo, kendo tuone cha nohewore kabisa. Hezekia nochopo e kiwango moko, ne ochiegni nindo, ne ochiegni tho. To duol Nyasaye tiyo gi misumbane miluongo ni Isaya wuod Amoz. Nyasaye nyiso Isaya wuod Amoz niya, dhi nyis Hezekia ni en to koro sache ochopo, ok obiro kwo, odhi tho, olam mwandune, aeto opog gigene gi ne wuode. Isaya ochopo kacha to nyiso Hezekia wach. To gima mora gi Hezekia en niya, olokore piny, aeto ong'iyo kor ot, to lamo Nyasaye. To Nyasachwa ni mamiyowa thuolo nyadichiel kendo, Nyasaye ochako paro Hezekia omede higni 15. Gima lit na jodalawa, ma gini nyalo timre ni to nyalo timre na. Isaya, kisomo Isaya 39, Biblos ma Nyasaye wacho niya, e ndalogo Merodak Baladan wuod Baladan ma ruoth Babylon nooro joote ir Hezekia gi barupe kod mich nikech ne owinjo ni yande otuo to koro osedogo mangima. Hezekia norwako jotelogo monyisogi mwandugi duto mane ni e ode mar keno kaka fedha gi dhahabu gi gik mang'we ng'ar gi mo ma nengone tek kod gir lweny kaachiel gi gik moko duto mane ni kuonde kenone. Winji nyathi Nyasaye, Hezekia ne tuo to jootegi owinjo honni madongo mane Nyasaye otimone Hezekia. Gima lit na miwuoro, kar mondo mi ni Hezekia oting' Nyasaye malo, Hezekia koro tang'one mwandu duto ma en go e lwete. Hezekia tang'one gi kar mondo mi onyisgi niya, yanda atuo to koro achango, to koro angima. Hezekia nyiso ne mwandu duto ma en go. Emomiyo 6 Biblos wacho niya, ndalo biro ma gik moko duto manie odi ma kar kwereni osekano nyaka chil kawuono noter Babylon. Nyasaye nyiso niya, oh, Hezekia, yanda medi higni 15 kar mondo iting' nyinga malo. Hezekia, hey, Hezekia, we mondo awachni, kar isebedo mana kilama kayiem nono. Mwandu mineno gi te, mwandu gi te ibiro kaw tibiro kel Babylon. Jodalawa, wiyi wil gi Nyasaye nikech ang'o? Parane madongo ma Nyasaye osetimoni. Ng'iyane dalau kaka koth ne gou, kaka ne ukwecho, kaka seche moko ne uonge gimoro amora te. To Nyasachwa ni otimonu ng'wono. Tinde dalau eminyalo ket kaka map. Wiyi wil gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? Wiyi wil gi Jehova Nyasaye nikech ang'o? Yie mondo alor kodi gi buk mar, e buk mar Ruodhi mar 2. King'iyo buk mar Ruodhi mar 2, 4, of course inyalo chake gachiel kanyo. Biblos mar Nyasaye yango na chi liel moro mane chuore onindo. Bende chuore ne en mana jadolo. To bang' ka chuore onindo, mama ni odong' gi gowi mopenjo to ere kaka onyalo chulo gopegi. Aeto gima chik by then ne wacho niya, ng'ato ang'ata man gi gowi chuno ni nyithinde nyaka kaw, aeto nyithinde nyaka ter e twech. Omiyo nyithindogi, ka mama ni ofwenyo wachno to oringo. Wes 2, mama ni oringo ir misumba Nyasaye miluongo ni Elisha. Aeto Elisha penjo mama ni niya, Elisha nopenje niya, datim ni ang'o? Nyisa gima in go e odi. Haleluya jo Nyasaye. Hawi ok bi abiya, gweth ok bi abiya. Nitie gik moko ma nyaka itim e ngimani eka Nyasaye gwedhi. Elisha penjo niya, of course anyalo timo hono, lakini nyisa ane niya, odi to wan gang'o? Gima mora gi mama ni wacho niya, e oda kucho aonge gimoro mak mana mo. Ang'o mono mama ni wacho niya, Elisha misumba Nyasaye, aonge gimoro amora e oda. Elisha mama ni tieko wacho niya, e oda aonge gimoro mak mana mo. Gima tinieno ema Nyasaye timogo honni. Opak Ruoth Jehova Nyasaye. 3 wacho niya, eka Elisha onyiso mamano gima onego bed ni otimo. Onyiso mamano niya, kata obed ni olit, wuoth awuotha e kor gweng', hola hola agulni, aeto bang' kiseolo agulnigo te, duog e odi, ilor odno kaachiel gi nyithindi, aeto ine teko ma Nyasaye timo. Amor gi jogi mama ni otimo gima misumba Nyasaye nonyise. 6 wacho niya, buk mar Ruodhi mar 2, 4 wes 6 wacho niya, ne gimedo timo kamano nyaka agulni duto pong'. Omiyo kane kwayo wuode mondo ogamne moro, to wuode nodwoke niya, onge modong'. E sanogono mo nochok. Eka dhakono nodhi monyiso ng'at Nyasaye. Haleluya. Winj gima timre. Bang' ka mama ni oneno hono mane Nyasaye otime ode, to mama ni okwayo wuode mondo mi okelne agulu machielo to odogo fwenyo ni agulni modong' onge. Aeto Biblos mar Nyasaye nyisa niya, mama ni owuok modok back to the source mar wuon mo miluongo ni Nyasaye. Mama ni ofwenyo niya, odok ir wuon mo ma en Jehova Nyasaye. De an jadolo nyaji, ing'e gima datimo? Dakawo agulni aeto ausgi kuonde mopogore opogore mondo mi atiek shida mane an go. To mama ni ofwenyo niya, a a wan kod mo e odwa kae, to moni nitie ng'at moro achiel mokelo mo ma en sibuor maka dhood Juda. Omiyo nyaka odog ir wuon mo. Mama ni wiye nok owil. Haleluya. Jodalawa de an to wiya dosewil. To gima mora gi mama ni, mama ni odogo bedo mamor aeto odok ir Elisha ma en wuon mo. Aeto penjo Elisha niya, era aseneno ka honni moko osetimre. Jadolo tidatim ang'o? Nyithi Nyasaye jikwa Ramogi, achung' gi wach achiel e sabato ma kawuono ni kik iwil gi Jehova Nyasaye. Ibedo dhano nikech Nyasaye. Ibedo dhano kaka intiere no nikech nitie ng'ato moro mane siko ka lemo ni mondo mi nibed kamoro. Wiyi kik wil jo Nyasaye. Nyalo bedo ni isebayo mabor, duog dala. Wuonwa noseikore, bade oseyar malach mondo mi okeli dala. Kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Emomiyo ka Musa tieko, Musa tieko buk mar rapar mar chik aboro, wes 10 to kod achiel, to onyiso nyithind Israel, onyisogi niya, an to koro aweu, jodalawa an to koro aweu, lakini gima wachnu kik wiyi wil. Nyasaye oseting'o miere moko malo, wiyi wil nikech ang'o? Nyasaye oseting'o nyithindo moko malo, wiyi wil nikech ang'o? Seche moko nitie nyithindo moko mane seche moko ne siko kilemonegi alema, to tinde kar mondo mi gichung' mtokni e kanisa, mtoknigo ti chung' e ba. Wiyi kik wil gi Jehova Nyasaye. Musa nong'eyogi, emomiyo Musa nyisogi niya, jodalawa, an to seche moko ok ubiro nena kendo, but we mondo awachnu, kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Emomiyo buk mar 10 mar chikno, 8 wesne, 8 wesne to 20 wacho niya, adier, ka ok uluoro Nyasaye ma Nyasachu, to notieku mana kaka ogendni ma ubiro tieko ka udonjo e piny Misri. Nyasachwa ni mwalamo ni, en to oseikore mar mako badwa. Ang'eyo maonge kiawa, wich wil nyalo bedo, lakini waduog dala. Ang'eyo maonge kiawa, seche moko usekadho matek e mier kuma untiere no, lakini one day, a day is coming, ma Nyasaye ne lok sigendni. To ka Nyasaye ne lok sigendni mag mierewa, kik wiwa wil gi Jehova Nyasaye. Kik wiwa wil gi Jehova Nyasaye. Ang'eyo maonge kiawa, rwako lewni nyalo bedo matek, to sani Nyasaye oyie, in gi nanga minyalo rwako. Wiyi kik wil gi Jehova Nyasaye. Ang'eyo chieng' moro achiel isechandori ni manyo tich. Ang'eyo Nyasachwa ni chieng' moro achiel enomiyi tich. To ka Nyasaye omiyi tich, kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Chieng' moro achiel Nyasaye ne miyi nyithindo. To ka Nyasaye omiyi nyithindo, kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Chieng' moro achiel Nyasaye ne miyi mwandu. To ka Nyasaye oketo mwandu e lweti, kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Nyasaye nyalo loko sigendni. Nyasaye nyalo piaro miere molewo. Nyasaye nyalo paro nyaka dala moran, dala ma seche moko ing'iyo ka onge nengo. Nyasachwa ni, Nyasachwa mwalamo ni, oikore mar parowa. Atieko kodu kawacho niya, kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Wiyi nyalo wil, to kik wil gi Jehova Nyasaye. Wiyi nyalo wil gi chuori, wiyi nyalo wil gi chiegi, wiyi nyalo wil gi jonyuolni, to kik wiyi wil gi Jehova Nyasaye. Mar Nyasacha gwedhnai, mar Nyasacha ritnai e sabato ma kawuono. Sik ka sik e dier Jehova Nyasaye ndalo duto e nying Yesu Kristo. Yiena mondo alem kodi katieko wachni. Babana kendo Nyasachwa, duong' kod pak odogni e polo malo. Kristo wafwenyo kawuono ni en adiera Jehova Nyasaye wiwa nyalo wil. Nitie jok moko mane wigi nowil, to nikech in e Nyasaye mamiyowa thuolo nyadichiel, duogna mama no pacho, duogna jaduong' no pacho, duogna nyithindogo pacho Jehova Nyasaye. Seche moko nitie nyathini moro mane osebaye mabor, ma ok one nengo mar kanisa, Duogna do dala Jehova Nyasaye. Mondo mi giko mar wuodhni wayud thuolo mar lami gi familia duto e nying Yesu Kristo. Mane wuoyo kodi en jadolo Pastor Cliff Nyaji e dala wuok e kanisa mar Kagwa District, Kagwa Station e bwo Northwest Nyanza Field. Gi Nairobi kae an associate pastor Daobu District. Ka Nyasaye omiyi ngima, ka Nyasaye omiya ngima, jodalawa kik wiwa wil. Namba minyalo yudago e yor alam en 011 27 86 340. 011 27 86 340. Happy Sabbath. Erokamano ahinya kuom kete chenro mar Injili Ngima, Injili makelo ngima kod an Loreen Achieng'. Adwa gonu erokamano maduong' Elder Steve Agwa kod Elder David Odote kuom nononwa lesson mar juma. Adwa gone Teacher Maureen erokamano maduong' kuom miyowa sermon mar nyithindo. Adwa gone erokamano Jakwath Cliff, erokamano maduong' kuom miyowa sermon okinyi ni. Kendo erokamano maduong' ne jo Realms Melodies Ministers kuom miyowa wende mamit ahinya.